Osauro nyokora magijwang kamora mora ma intiere gino machiegni weche manyien kauno tarik 20 dwe mar 12 higa mar 2022 rwakni machiegni mondine kendi winji weche manyien mathoth mosebedo katimore piny Kenya riw kinyi ma kawuono tino manyoro kasani wadarango ni mana momio pek kaka Ramogi TV e chenro mar Migago mag weche manyien mag Migago matimore odiochieng' ma kawuono machiegni magithund weche odiochieng' ma kawuono. Agulu mar omenda e piny mangima IMF ochwalo ne Kenya hola mar bilion 55.1 kuom omenda maromo bilion 288 mane gikwayo e higni adek. When you look in terms of the population in need of food assistance, the counties have been reflected. These are Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Machakos, Homa Bay, Migori, Nakuru, Elgeyo Marakwet, and Siaya. Counties makaluogin moko kuom counties makoro medore e kind gwenge mowinjo yud chiemb kony. I have directed the police to crack down heavily and without exceptions all those found flouting our traffic rules. Obila magapaya onyis mondo tima pedha ne joriembo maketho chike e kinde sikuku. Nyakura magijwang sani koro saure mora ma intiere warwakni machiegni weche manyien okinyi mano odiochieng' ma kawuono makoro wakeloni weche manyien mag Migago chiegni aturi koda kumora mora ma wayudowa mane mbui moro mar Facebook, Twitter kachiel koda Instagram kedowa kacha duto @Ramogi TV free koda bene Watch mana e Twitter mara kachiel koda Facebook mara kamachielo kanyo bene koro wadarango gigo ma omi pek mana kaka wasekoni to mokwongo iseyudo thuond weche arwakni machiegni weche manyien nyinga Watch kama koro chako gi weche go mag ohala kendo kata gik mage mosebedo kata katimore kuonde mopogore opogore taenya mano kotenore kod ola agulu mar omenda mar piny mangima IMF koro puodho hola maromo bilion 55.1 hola ma kamae mano en bath omenda maromo bilion 288 mano mane piny Kenya okwayo mondo omigi e thuolo mar higni adek e kindego bende nyakora mogejwang bilion 55.1 makoro IMF ochiwo ne piny Kenya ochwalo nyaka bilion 203.8 omenda duto ma IMF osechiwo ne Kenya nyaka hola mano mane opuodhi kakwayo mar hola mane piny Kenya ochwalo ne IMF dwe mar 4 higa mokalo. Kamachielo bende wayudo kanyo ni kata kamano omenda duto ma inyalo bi chiw ne piny Kenya kaka hola biro chopo bilion 297.3 kaluwore kod lokruok e wi kwayo mane piny owacho ma piny Kenya bende nobedo kanyo ka chiwo kane gikwayo mano IMF. Kamachielo agulu ma IMF oluwo ni kata obedo ni budget mar piny Kenya mariko omenda masani yudo pek kaluwore kod gik mane okochopi mano iko omenda mokalo mane omiyo piny Kenya okochulo kaka dwarore hola mane gisekaw kawuok kuom pinje maoko. Piny Kenya osejiwo yore mag choko osuru mabiro miye yote chulo hola go kaka dwarore kamane okang' mar Kenya rango ne odhi duoko piny chenro ma isiro kod pinje maoko kod bedo gi pek mag chulo hola mage oyang' ni kaka mano achiel kuom yorego bende piny Kenya biro rango ni hola go bende iduoko mano koting'o kipimo nyap mar pesa ma pacho kae kod mano bende dola mar Amerika. Jalup jatelo maduong' mano jakom makojolo mar IMF bende obedo gi paro mopogore opogore kanyo kakoro ochiwo thuolo kowacho ni gin kod geno ni uchumi mar Kenya biro dongore kod atamalo maromo 5.3 hola mag Kenya bende igeno ni dhi dok piny kowuok atamalo 67.7 nyaka atamalo 66.6 kopim kod yuto mar piny Kenya. Kamachielo bende koro warango sigana mar ariyo ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono e sigana mar ariyo nyakora mogejwang' jatend migawo mag wuodhe pacho kae kod apaya Kipchumba Murkomen mano kanyakla kod nyawadgi mar arita kwe Kithure Kindiki odiochieng' ma kawuono koro golo chik ne obila mag ndara mago mondo mi okaw okang' ne derepe mabuono chike mag apaya. Sigana ma kama koro inwa kod nyawadwa Walter Nyambaga kendo koro miyo ler mathoth.
E kinde loso kod ute mag fwambe liare mar Harambee House bomba Nairobi, jatend migawo mar wuodhe apaya kod apida Kipchumba Murkomen kod nyawadgi mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki ogolo chik motegno ne obila mag ndara mondo okaw okang' mar chik ne jok moyudi ka ketho chike mag apaya e kaka yor kedo kod masira maweyo ka oganda owito ngimagi. I have directed the police to crack down heavily and without exceptions all those found flouting our traffic rules. These rules must be observed in their entirety by all people irrespective of rank. E lipot mochwalo ne ute mag fwambo oyango ne chakre tarik 5 nyaka tarik 15 dwe mar 12 higani, ji maromo 27 osewito ngimagi bang' nyamburko bagni kendo weyo yo. Ji maromo 14 bende osewito ngimagi nikech ng'we ahiri titi, ka ji maromo 7 to yangore ni owito ngimagi bang' pachgi dang'ni e kinde ma ging'ado ndara, to maromo ji 5 to osewito ngimagi bang' rango badgi korka chich kende, e ka ji 13 to osewito ngimagi kaluwore kod weyo rango taya mag ndara. Murkomen kod Kithure koro dwaro ni NTSA kod Kena okaw ting' makare mar keto lai mowinjore mataya apaya kod loso kuonde manyalo bedo kod bugni. I have instructed Kenya National Highways Authority, Kenya Urban Roads Authority, and Kenya Rural Roads Authority to heighten surveillance on our roads and ensure that all stalled vehicles are towed immediately, but not more than 1 hour, to enable smooth flow of traffic. Jodito go koni derepe mohera ndiwo to koro rado ni chik biro rakore kodgi ka wenge bende koro rango bila magapaya. Yes, it is the intention of government to ensure that we reduce fatalities by taking preventive measures, and that is why we are warning all motorists and serving notice. Kidike koni girango matut derepe mariembo nyamburko kaumer, geche mapoko puodhi kod duol mar NTSA, mago ma onge kod lesen mag tich, to kod geche maringo kongore kendo dendgi rarni, riembo gotieno ma onge lesen kod ng'we ahiri titi ndara. A high number of road crashes occur at night due to poor visibility. In this regard, we urge motorists, especially those driving heavy commercial vehicles and public service vehicles operating at night, to implement measures that will enhance visibility. Magari mabovu yanatolewa barabarani kuhakikisha madereva ambao wanaendesha magari wakiwa wamelewa wamekamatwa na kushtakiwa. Gimedo ni okebe magwenge, apisas magarita kwe bende koro dhi rakore kod math moko podhi magandiwo, mago makelo midhiero ne oganda. Mambo ya pombe haramu tumedhibiti, na vile kuhakikisha watoto hawaingizwi katika ulevi, utumiaji wa mihadarati, na vile watoto agudhulumiwi kimapenzi. Ekine bad migawo mar apaya kod wuodhe kanyakla kod mano mar arita kwe osegolo chik motegno ne jogo matiyo kod apaya, wenge duto koro rango bila mag ndara, ka bende gibiro kawo chik motegno ne jogo mobuono chik. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ya Walter Nyambaga kuom report makamano kiwuok Nairobi. Kendo koro sani wadhi nyime weche mapod otenore kod rito chikego mag apaya. Riwruok mag weg matatu pacho kae ochako kampen makende mar jumbe 2 mar kedo gi masiche mag apaya. Itudruok kod National Police Service giwacho ni gidhi neno ni nyamburko duto mating'o jowuoth oringo e ng'wech mowinjore ma ok okalo kilomita 80 e saa. Obila mag apaya bende oyango ni e chakruok mar higa ni nyaka dwe mar 9 masira maromo 15,924 osetimore, ka kuom mago duto thoe maromo 3,500 osewuok, ka bende ji maromo 7,000 oseyudo hinyruok maricho. Matatu honors to welcome all of us. CEO Wacha to invite police. Zalendo, during this campaign, we will run from 20th December 2022 and run it through to 31st January 2023 during this busy period.
the traffic will be on duty. We have called even the highest office in traffic. We want to indicate that all matatos must do 80. And the trucks, the private vehicles, the highest you can do this festive season, it will be 110. If you exceed that, it is at your own peril. The traffic will catch up with you. The cameras are on the road. Tuko katika msimu wa Christmas, festive season. Tunawaomba waendeshaji wa magari, maneno ya spidi wachana nayo. Uliwekewa spidi ya 80. Tunajua kuna wengine huo wanatamba na speed governor. Iko patoni wanafinyanga. Ikiona hakuna polisi karibu wanafinya patoni alafu wanaenda ile spidi. Ukifuata wewe huko 100 lakini unaona hii ni matatu na iko 120. Please. Tuende pole pole na tutafika. Nyakora mogejwang winyo mana ote mago bila kachiel koda wegi nyamburko kata matatu mapacho kae. Mano ote makende. Giwacho kanyo ni enda tu pole pole. Ka intiere kanyo Ramogi TV odiochieng' ma kawuono ka intiere nyamburko mari kanyo kichomo dala, ichomo Kaluo, kata chomo Mombasa, kata iduogo buore Nairobi kar kae. Mwendo ni pole pole. Onge haraka. Kiki piem gi ng'ato ndara kia kama odhiye. Korikete mana karka kama chile kura mogejo nano arangi kendo wadhi nyake county ma Kisii. Achich maduong' mitudo kod golo kata lodho wang' Baby Sagini ondhi kod obila mago kwach kich kendo no chwale etesendo obila no mano mantiere county ma Kisii. Achich no miluongo kanyo ni Pacifica Nyakirairo bende koro ma en min achich mano mako odiochieng' manyoro mano ochogo. Kane omake odiochieng' maka mano kendo okinyi maka wuono ne ondhi e boma Nairobi kendo chwale kama chalo kama cha. Adana tuda chel kachiel kod jafwambo marwa mantiere county ma Kisii mano ka wantiere kanyo kod Crispin Otieno. Crispin Otieno nyaka sani misawa kama untiere kanyo report mora ma ponono ni odonjonu kotenore kod masira mane omako Baby Sagini mano Junior Sagini nyaka sani ochopo kar kanye. Chris. Misawa inya abiro no chiel kachiel kawuok do Makisi kama daka machuok mokalo waneno ka mama ma okwach kisi osebedo ka tima pedha mare mager no chwale mbele do Makisi mbele senior resident magistrate mano Christine Ogweno kama ne ochwale ka gikwayo mondo mi gitem dayo do mama no kendo gigeng'ne tesendo bila Mario Maigugi Mamarani do oyie gi kwayo no kendo sa nyaka sani Pacifica Nyakirario men mama ma jaiga prauchiel se gol ka itere gwenge Mario Mamano Marani Kitutu Chache North County ni Makisi odiemo manyoro apedha mager no tim gwenge ma Kasarani Nairobi kama Pacifica no maki ka ne entiere kama iluongo ni Kahawa kamilongo ni kambi moja emane ondhiye kod obila kendo no kanyo emane okawe kendo kete e gache okwach kich kendo no ring kode ma ne gichopo e boma ma Kisii kar saa 9 otieno ka itene kod keth wach mar lodho wang' Junior Sagini nyathi ma pod nitiere hospital nyaka sani. Omiyo jotendo obila wacho ni gidhi nyime kod apedha mar jogo madibed ni ne okonyore e timo motimo timno ne Sagini mane olodho wang'e chieng' tich adek otieno mosekalo juma mokalo. Omiyo nyaka sani mane kaka osebedo ka sani Nyakirario mano makino en min Maina Ochogo ma bende ne omak nyoro. Omiyo nyaka sani jok mantiere tesendo bila kalore kod wach lodho wang' Sagini gin ji ariyo, min Sagini ka min Maina ma iluongo ni Pacifica Nyakirario ka achiel kod wuode Maina Ochogo. Inyalo paro bende main Sagini mano Nyaboke bende nyicho ondhigo bila kaluore kod wach ma nyiche iwacho ni ojwang'o godo nyathine embe igeno ni ibiro chwale e do dakika machuok kawuono. Atoka wawuok e doka ang' ne wadhi nyaka office jatelo ma ochung'ne okwach kiche county ma Kisii mano Lina Kabiala ang' ne walos kode kaluore kod kaka wach mar Sagini dhi nyime. Nyaka sani gise yudo ang'o kaluore kod jogo mosemaki kendo jogo mosemaki osebedo ka nyiso gi ang'o kendo weche manyien mabiro kanyo ang' ne walerne
joneno magwa gigno matuone kaluwore koda kes mar nyathino. Sagini bende sirikal mamalo nogolo chik ni mondo gole kaachiel kod nyamin-gi mondo ring kodgi Nairobi kuma oseyud kama ibiro ketgie. Mano ne owach kod jatend Migago Aisha Jumwa. Gin weche ma pod watemo fuato machiegni kendo weche wa manyien mag odhiambo ang' noler ne jonenowa gino matimore kaluwore kod kes mar Junior Sagini. Wago niro kamano ahinya Crispin Otieno kuom report ma kamano. Wageno mabende weche manyien ma odhiambo ma kawuono mar ang'ich welo mano mar duol kaone en chieng' tich ariyo. Kamachielo bende ang' wayudo weche machalo kamago e yo matut kata kwayudo gi e kuku margi koromo kanyo weche manyien maga oimore odiochieng' ma kawuono. Mano Crispin Otieno kanie county ma Kisii. Nyakwara Muge Jwang' wantiere kar kaka wadhi nyime mano ne achiel kachiel mane yudo kanyo ote mano wuokom kata report moyedhi mane wuok kanyo kuom jafwambo marwa mantiere Kisii Crispin Otieno. Kamachielo Nyakwara Muge Jwang' warang' moko matimore kotenore gi wechego mag yiero kod wechego mapod ntiere nyime aputno moyedhi mane winjo mano ng'ur kata dwaro mar golo oko APC commissioners go mag IBC. Okil mar commissioner mar IBC Irene Masit okwedo chako bura mayale mbele aput motelie kod jang'ad bura Agre Mchelule. Donald Korir owacho ni bura manie mbele kata mantiere nyime aputno nigi neno manyien mane okogole kinde mane bura no koro chako makoro nono commissioners go duto. Documents are that big. Does it mean Supreme Court was very clear that if there is tangible evidence to sustain the allegation, then the tribunal... Mr. Kipkorir, 2 minutes. What happened before the National Assembly? And the question is, does this tribunal have powers to determine the issues that were before the National Assembly? And my submission is no. The issue before National Assembly ended with what was sent to His Excellency the President, the appointing authority. Article 47 and Article 50 of the Constitution, it binds this tribunal. And it sets out the minimum of any tribunal or any body that determines the rights of a person, including the right to be informed of the charge in detail, to be given sufficient detail of the allegations, to be given time and facilities to prepare your case. So I don't understand when the rules of the tribunal say that the tribunal is not bound by rules of evidence. I don't know, because the Constitution is paramount and it binds everyone. So maybe when we reach there, when we cross the bridge, we'll know, but I don't know. We asked that the lead counsel does serve you with all the material that he was going to rely on against the commissioner. And we allowed you time to respond to that material if you so wished. And it's in the same manner that we are allowing you to urge this PO. Nyakwara Muge Jwang' ka owuok e report makamano. Jofwambo bende nitiere kar kanyo ka giluwo chenro makamano. Ang' wayudane gigo ma waluwo e yo makare mag weche manyien mag duol odiochieng' ma kawuono kod mano bende mar oimore odiochieng'ni ma tich ariyo tarik 20 dwe mar 12 wacho ni mano higa mar 2022. E Facebook acha wacho na RAMOGI TV ne wasingonu kanyo ni bedo kanyo kod weche mopogore opogore. Wacho ni okelo Jasper Nyakwar Yuka wacho ni nitiere twak Bismarck Kudhiambo Jalego bende nitiere i chenro luwo chenro achiel kachiel. Kamachielo bende Ayany Benbela wacho ni Nyander Mara kwa Bwai bende osemolo e chenro. Erokamano ahinya. Odhis Jakadiro bende wacho kanyo ni awinjo weche manyien e yo mayom kan Nyamasare Kisumu City. Med mana konwa ni yudo e yo machalo nade nyaka sani gik mage ma umori kaluwore kod weche manyien gi paro machalo nade nyaka weche masani makoro osebedo kanyo ka wakelo ni are no chak chenro mag weche manyien mag Migago. Facebook maro wantiere kata RAMOGI TV. SMS line wa mano bende oyaw en 3 orno ote ka waduogo ka wasewinjo sigana machalo kama bende makoro daluwo ang'wa miye achiel kachiel wadhi koro nyaka e od bura Nyakwara Muge Jwang'. Od bura mar Senate odiochieng' ma kawuono bedo gi romo moyiedhi mar twak mar mago mag jod bura go mag county ma Meru mane othicho oko Gavana Kawira Mwangaza juma mokalo. Igeno mondo Senate owachi kaponi biro chuog aput mar nono Mwangaza kata ibiro winje e mbele Senate kanyo. Kristo Wino koro nitie achiel kachiel ka entiere mano ka wan kode achiel kachiel mano ka entiere od bura mondo miyo wane mathoth
gigo mantiere kanyo achiel kachiel. Sani koro atudre gi Chris Owino. Chris, kama intiere kanyo ageno ni intiere yo makare, miyo an mana chal mar wach ni nyaka sani gik mage ma osetimore kotenore gi nonro makoro bende intiere kanyo ka itimo koda jod bura kata senators kama gintiere kar kanyo. Chris. Cleophas, mana kaka iwacho odiochieng' ma kawuono senators ma pacho kae kata komiti mar tayo twak mag od bura mar Senate House Business Committee ne osebago romo kinde mag okinyi mar chano lai kaka chenro mar winjo bura mar thiche apisis Governor ma Meru Kawira Mwangaza dhi chalo, nikech wang'eyo ni kaluwore kod chik nitiere yore ariyo ma od bura mar Senate nyalo winjo go bura mar thicho oko Governor e apisi. Mokwongo en chwalo Governor e nyim komiti mar od bura mondo ochop e nyim komiti no owach gimomiyo oneno ni ok onego bed ni gole e apisi, kata Senator nyalo amua kata nyalo yie mar mondo Governor ma idwa gole e apisi ochop e nyim senators duto midendo kod dongere ni plenary. Koro mago chenro mane gitwak yo seche mag okinyi. Pok wang'eyo ni to bura mar Mwangaza idhi tayo e yo mane, idhi taye kod komiti mar od bura mar Senate kose Mwangaza biro chopo e nyim senators duto. Cleophas, Kawira Mwangaza en governor mano senator manene nyalo wacho ni ne oketo historia yiero maduong' mar 2022 Kawira Mwangaza, nikech ne ogolo e apisi achiel kuom thuondi mag siasa e pacho kae mapok owitoga kom moramora mar yiero. Aloso kuom governor machon ma Meru mano Kiraitu Murungi nyaka ne kel siasa mag multi party, siasa mag duond buche mathoth e pacho kae, pok nowito kom moramora mar telo. Kata kamano Kawira Mwangaza emano bedo jatelo mokwongo kuom miyo Kiraitu Murungi nang'o lowo e weche mag siasa. Kata kamano siasa mag kaunti ma Meru gin siasa ma iye tek, nikech Kawira Mwangaza nobiro kod otiko en ochung' kar kende kata independent candidate gudongere to kaunti ma Meru thoth MCAs ne otenore kod duond bura mar UDA, kane nitiere duond bura mar Mbas mar Kiraitu Murungi, to bende nitiere duond bura mar PNU ma jatend migawo machon mar weche mag pur Peter Munya. Koro weche mag siasa ekin thuondi adekgi, Mbas mar Kiraitu Murungi, UDA kaachiel kod PNU duto ne ne one e od bura. Gima waneno en ni MCS my county ma Meru ok gidwa Kawira Mwangaza. Gino manenore kod jolony e weche mag siasa ni MCS ma county ma Meru dwaro ni giyier achiel kuomgi, giyier governor mowuok e duond bura mar UDA to ok ni telo nigi kod duond bura mar ng'at mochung' kar kende. Kata kamano kaluwore kod weche ma okel e nyima Senate odiochieng' ma kawuono en ni MCS ma county ma Meru wacho ni Kawira Mwangaza en ng'ano ma onyiso gi achaya, en jatelo ma okomiyo MCS luor. Mana achiel kuom gigo momiyo gidwa gole apisi, okomiyo MCS luor. Mar ariyo giwacho ni Kawira Mwangaza nitiere jok mane ondiko tich ataro kod pen chik, ne ondiko jotich moko mag piny wacho mar kaunti ma Meru ataro kod pen chik. Machielo giwacho ni Kawira Mwangaza ne oketho chike moketi mag bedo e apisi. Gino giwacho ni otiyo marach kod apisi mage. Mago moko kuom gigo mage wacho ni miyo Kawira Mwangaza nyaka dog pacho. Kata kamano gimwang'eyo en ni Kawira Mwangaza mana kano loso historia odiochieng' ma kawuono chenro ni eka dhi chakore. Chenro ni kadhi chakore odiochieng' ma kawuono senators dhi yiere ni to ibiro winjo bura mare kod komiti mar Senate kose ibiro winjo bura mare kod senators duto kuom ndalo 10 mabiro. Gimong'ere en ni poni jo senators oyie ni bura makamae idhi winjo kod senators duto, onyalo kawo ndalo machuok. To koponi idhi winje kod komiti mar Senate to nyalo kawo ndalo 10. Gin kod ndalo 10 mar winjo bura ni
kaachiel kod golo chung' margi. Poni od bura mar Senate obiro puodho okang' kata chung' mar MCS mag kaunti ma Meru. Bugi golo ya PC Kawira Mwangaza ka governor ma Meru, to nyiso ni jalupne Reverend Mutuma Ndingira ema dhi kawo governor manyien ma Meru. Magibiro kalure kod pen chik ni ka en kod jalupni e APC to goli APC to jalupni ema kawo telo nyaka tim yiero mabiro. Magi timore kinde ma moko kuom governors ma pacho kae kendo odiochieng' manyore kinde romo mar riwruok mar governors, Council of Governors, governor ma Homa Bay Gladys Wanga kelo paro moro ni gisiga neno ka governors koyiere APC to MCS gologi APC kata kapo gitieko higa achiel. Koro ne gidwaro ni okel chik moro magayo golo governor ya APC kapok ochopo higa achiel e APC kata kodong' higa achiel to dhi e yiero. Gino ma iwacho ni dhi miyo governors thuolo mar tiyo kod chuny mokwe, nikech kidonjo e APC higa achiel pok orumo to MCS ywaro kind MCS kod governors magi wacho ni thiro weche mag dongruok. To magi gin gigo mwaseneno nyaka ne kel katiba manyien higa mar 2010. Ne waneno e tam mokwongo mare Governor Mama Kweni Professor Kivutha Kibwana ne obedo kod ywarok e kinde kod MCS moko e county Mama Kweni. Gino mane omiyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ochug aput makojolo mane otayo chenro mag dongruok mar county Mama Kweni. Kendo gima wachore no odwoko weche mag dongruok chien e county Mama Kweni e thuolo mokwongo. Mae momiyo governors wacho ni ywarok ma kinde ka kinde e kit MCS kod governor dwoko chien chenro mag dongruok, kendo gikwayo mondo oket chik mar neno ni governors omi thuolo mar tiyo e lwasi makare. Mana ka ja od bura ok nyal luongo kata ok nyal gole e APC kapok otieko higa achiel kata kodong' higa achiel to dhano dok e yiero. Manyiso ni ka poni paro ma kamae obiro neno ler e nyim od bura bo puodhe kod od bura kod Senate, to en ni ok nyal gole e APC governor kapok otieko thuolo mar higa achiel kata kodong' higa achiel to wadhi e yiero. Manyiso ni nyalo mna gole e kind dweche e kind higni adek to dhano dhi e yiero. Koro warito neno ni to en yo mane ma idhi winyogo bura mar Mwangaza e kinde ma od bura mar Senate dhi chako chenro mage saa 8 ma midhiambo odhiambo ma kawuono. Kanye ma gidhi gole ler to odhi chopo e nyim komiti mar Senate kose idhi winjo bura mare kod senators duto. Magi wadhi ng'eyo Cleophas e kinde ma od bura mar Senate dhi chako chenro kata romo margi moyiedhi e wi bura ma kamae odiochieng' ma kawuono kar saa 8:30. Kochopo kar saa 1 kod saa 3 weche magwa ma midhiambo wabiro miyo nyekwara Ramogi gigi kod kukugi ni to lai mane ma idhi tiyogo e winjo bura mar golo e APC Kawira Mwangaza. Bende Senate dhi yie kod chung' mar MCS kose gidhi wito oko chung' mar MCS. Cleophas. Chris, kapok aweyi kendo dhi ponono ka nitiere weche mamoko ma otenore kod thicho oko kata golo oko e APC Governor ma Meru Kawira Mwangaza. Joma mine bende nyalo bedo gi paro mopogore opogore oko kanyo kotenore kod kaka othiche oko mar APC. Kamachielo bende ponono ka isewinjo moro amora matimore ng'anyo matimore buore Nairobi kiwacho ni moko kuom jogo makoro oko mor gi chenro mar thicho oko Kawira Mwangaza. Maling'ling nyalo bedo mage to kae to bang'e gik mage magirito neno kata winjo kowuok kuom komiti kata jo Senate odiochieng' ma kawuono koro mokanyo kar saa 8 mang'i doka mondo idhi lu chenro ma kamano achiel kachiel e od bura. Erokamano Cleophas kuom penjo maber. Gima wabende wang'eyo en ni kata odoko ni chenro mar winjo bura mar golo e APC Kawira Mwangaza dhi chakore ayanga kar saa 8:30. Chenro mar keto lai odiochieng' ma kawuono ok en odiochieng' mar winjo bura mar thiche oko. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar keto lai to chenro mare mar winjo bura mare dhi timore nadi. Koro nyikwa Ramogi kik ibed kod geno ahinya ni odiochieng' ma kawuono bura ma kama dhi chakore. Kawuono en romo mar keto lai kaka chenro mar winjo bura mare dhi bet. Kadok e penjo mari kopogore kod ng'anyo matimre boma ni ma Nairobi Cleophas e county ma Meru bende johala madito ma e county ma Meru bende dhi romo kod jofwamb weche kama gibende gidhi golo chung' margi e wi wach mar thicho APC
Kawira Mwangaza. Jomamine bende wacho ni maen seche moko en gino mage wacho ni okena deo joma wakeini tamo wakeini bedo ng'ala manyime mag telo. Kata kamano od bura mar Senate dhi piedho weche gite mar neno ni mondo goli apisi e kom governor onego bed ni iketho chike mage. To kopo ni MCS wacho ni Kawira Mwangaza ne oketho chikegi, bende ginyalo kelo neno moromo manyiso ne oketho chikegi. Kopo ni ni MCS ma county ma Meru okokelo neno moromo manyiso ka Kawira Mwangaza ne odhi ataro kod pend chik, Senate kada senators biro wito chung makamano nikech mana ka asewacho ma en a political process, ma en chenro moting'o nyaka ywaruok mar siasa. Chenro mar golo governor e opisi ok en chenro mar chike, kata gidongere ok en legal process, en a political process. Koro od bura mar Senate nikod ting' maduong' mar neno ni kik giyiene MCS mondo kel ywaruok magi kod governor e ketho chenro mag dongruok e county moro amora e pacho kae, mar neno ni mana ka ntiere neno moromo e ka gidhi siro lwedo chung' mar MCA. To ka onge neno moromo to gidhi bolo tenge chenro makamano kendo miyo Kawira Mwangaza thuolo madhi nyime kod telo ne jodak ma e county ma Meru. To ma bende dhi bedo nyalo kelo geno kendo nyalo miyo governors mamoko geno ni poni MCS chandogi e yore ma oko olure kod chik, to od bura mar Senate ntiere machung' kod gi motegno. Nikech ka wang'eyo achiel kuom tije madongo mar od bura mar Senate en mar chung' kendo tego telo mag gwenge e pacho kae kata devolution. Koro ma en achiel kuom ting' maduong' mar Senate mondo gine ni governors ok gol agola e apisi aoyaye, nyaka golgi mana e apisi ka ntiere neno moromo manyiso kaka piny kaka governor odhi ataro kod tich mare. Agoni erokamano ahinya Crispin Owino. Ang' waduogo iri mondo ayud mathoth ka warom kanyo weche manyien ma midhiambo ma kawuono ikete mana kae. Nyako Ramogi Jwang' donge ber e kindegi ka wantiere kar ka en mana mar rango ni weche manyien gi tiduogo e yo machalo nade. To nyaka sani wagoni erokamano mar ne wakoni kata ni yornwa ote ka konwa ni neno wa e yo machalo nade. To in bende singo maniketo ochopo kare ni mar ote medo mana donjo. To ka ote medo donjo ka Nyako Ramogi Jwang' weche manyien mag Migago ichako mana kata gi hashtag mar RAMOGI TV #Migago. Odiochieng' ma kawuono Cleophas Madonna Vardi ka wuok Rusinga amor gi chenro maru. Erokamano ahinya. Machielo bende wacho kanyo ni Cleophas awuoro timbe dhano, nyathino mondo oyud ratiche, Ramogi ler, Sori Karungu ma Mwala wuod Suna. Erokamano ahinya Mwala. RAMOGI TV otieno mar Likoni aneno maber ahinya. Kijana mogol wang'e no, nyathino bende omiye songa moro e dende, wacho ni owinjo matek e ngimane. Aya ote mari ochopo kar kae. Ote machielo dhi nyaka e kaunti ma Kisumu Awasi. Wacho kanyo ni Ramogi, yawa Ramogi mede uru jofwambu Awasi koni, vijende ibeto ma ok ber yawa sana sana border sub location. Jen kawuok Awasi. Jen ote mari ochopo, jofwambu ma Kisumu gotat nyaka Awasi kendo gidhi luwo chenro makamano mondo mi gikel ni gigo matimore Awasi kod alwora mare. Mediket mana RAMOGI TV wakawo yweyo masani ka waduogo weche manyien pod dhi nyime, kik idhi mabor. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi.
Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina anaitwa Dani Gildinji Joge kutoka Nakuru, sehemu inaitwa Rangaranga. Nafanya kubeba na motorbike, lakini motorbike si yangu, ni ya kukomboa. Lakini sasa nimefurahi juu sasa nimeshinda, nitanunua motorbike yangu. So hata wewe mwenye uko hapo Rangama mahali popote unaweza ukacheza na ukashinda, kwa sababu mimi nimeshinda, hata wewe unaweza ukashinda. Nimefurahi sana. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nyakoro mga juang machiegni kendo koro dhi nyime kod weche manyien go kama ntiere kacha wote podi medo mana oronwa bende kama chielo wayudo kanyo ni komiti manochuogi kod jatend piny Kenya William Ruto kotelne kod Peter Ndegwa mano kaka jakom mar komiti no oyango ni counties mamoko 9 omedore gwenge makoro oro kod ngaji nitiere. Counties momedore oting'o Migori, Siaya kod Homa Bay. Ka Ndegwa omedo ni ngaji makoro nitiere okwako gwenge manyago chiemo kod mago mabende oro osebedo kanyo kokwako kinde mokalo. E report mane gichiwo ne ote fwambo odiochieng' ma kawuono ne gilero ne jokenya ni jokenya maromo 4.5 kalo e ngaji mager kaluwore gi oro makoro okwako counties maromo 23. E counties 9 go nitiere wards maromo 45 manyien makoro kech medo landore. Counties 9 manyien gi bende osebedo ka golo chiemo kendo gipidho jokenya. Magi oyange e romo mane otimore odiochieng' ma kawuono. Secure, we are 4.5 million. And another from the non-traditional ASAL, a population of 846,315. And the counties have been reflected. These are Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Machakos, Homa Bay, Migori, Nakuru, Elgeyo Marakwet, and Siaya, which means any resource mobilized will also support these other counties. This is not a specific issue that is affecting a specific county or counties that are expected to have drought. This is an issue that's affecting all Kenyans in one way or another. You will know brothers or sisters, you will know some relatives who are affected that will not be able to put a meal on the table. We're also working closely with the Office of the Deputy President and the government to ensure that grassroots CBOs and local stations to make this messaging clear are engaged. Kora mga juang mano gi mantiere kar kanyo kod igeno ni kata ka ngaji ochopo chiemo ka okel to oyudo gi yo moro makare mane ote mantiere kar kanyo odiochieng' ma kawuono ka report ma kamano bende ang' wayude makare sa achiel kod mano ma sa adek. Kama chielo bende weche motenore kod rito alwora kaachiel kod geng'o oro, apisa ma ochung'ne bad migawo mochung'ne rito bunge mano KFS Julius Kamau okwayo oganda jo Kenya mondo med pidho yiende ahinya kaka yo mar medo kwan mag yiende kod bungu e pacho kae. Ochiwo poch gi pak ne jo Kenya mabende osekonyo piny owacho chopo lek mar bedo gi atamalo moewa 12 mano e kwan mar yiende ma pacho kae, ka owacho ni lek mar piny Kenya ne en mar chopo atamalo 10 kata kamano bende gisekalo. The current tree cover in Kenya nationally 2022 it is 12.13%. Tree cover, not forest cover. Tree cover. The forest cover is 8.83%. And it has grown from 5.9 of 2018. So in the last 4 years, through support of everyone, we have been able to grow the forest cover from 5.9% in 2018 to 8.83% in 2022. Tomorrow, 21st, His Excellency the President will be officiating nationally the launch of the National Tree Growing and Restoration Campaign. The national venue will be at Gong Hills, Konabaridi, and we plan to plant 5,600 trees, basically because of the weather situation. We believe that we needed to do that. Across the country, we'll be having similar events in every county, and we target tomorrow to grow about 560,000 trees across the country.
Nyakoro mag jwang pidh yien kama intiere kanyo kata kineno weche manyien mag Migago, pidha yien mar yien no koro siwinjo gi motime ngimawa weche makinye kaunti ka kaunti odhi bedo kar kacha. Warang weche mamoko bende motenore kod weche mag rito alwora kachal koda mag oro bende kuonde mopogore opogore. Riwruok moro machiwo kony ne jogo ma ok nyal, wacho ni jogo ma ok nyal ochwalo kony ne jodak e gweng' ma Kalkacha e kar chung'od burano ma Tana North County ma Tana River mondo gichak ngima manyien tok ka jodak mathoth lalo yoregi mag yuto kaluwore gi midhiero mar oro. Kaluwore kod jata chenro mag riwruokno Ibrahim Adan wacho ni gigeto mar chwalo kony ne jogo ma yudo midhiero mano gibiro oro ka olero kanyo ni mine maromo 30 noyudo kony mar kibanda, ka johala 15 noyudo cham, ka ji 15 mamoko bende nodhi yudo ohand lewni. Wacho ni chenro no bende nokonyo jopur 70 mano biro yudo chenro mopogore opogore mag resruok. Hata nilikuwa na shangaa nitafanya nini, lakini kwa vile nimepata hawa 5 nitawashikilia vizuri, nitakuwa ni mwenye kuwahudumia vizuri ili wapate kunisaidia katika masomo ya watoto wangu. Shirika hili linatusaidia kwa manyasi. Tumelima, tuko na shamba ya manyasi, wamelima, yani wanasaidia. Tunataka kuinua community pale na projects ambazo kwamba ni 3. Tuko na shamba ambayo kwamba beneficiaries wake ni 70. Tunawatayarishia shamba, tunawapatia mbegu na tunawalimia, na wakati ya kuvuna wanachukua wao mazao, inaenda inawasaidia wao huko nyumbani. Pia tuko na project ambayo kwamba ni ya mbuzi, unaziona hapa karibu. Beneficiaries ambao kwamba ni 30 na familia zao. Mtu mmoja anapokea mbuzi 5, anaenda analisha zile mbuzi, zinakuwa mingi, halafu anauza, inamsaidia yeye. Kama chalnya kura mongjonga de nyake county makwale joten Migao kana joten migepe aboro mago ko mutingo nyaka jogoro kachel koda ka Tony Jenner mar county makwale ochamo muma mara pisi toka od bura ma county no ne opodhoge gi ochiko listi mar jotelo 10 mane ochamo muma ne otiyo e piny owacho mokalo man governor machon Salim Vuria, governor ma county no makwale Fatuma Achani mabende ne oyuoro e nyasi no okwayo joten migepe kod jotelo mamoko mag county no mondo oti kanyakla kaka yorno mar chwalo dongruok. Moko kuom joten migepe go otingo Bakari Sebe mochung' ne Migao mar Omenda, Francis Gwama mar Migao mar Thieth kod Manoroman Shera mabende ochung' ne Migao mar Pool e kinde jotelo mamoko. Kutongoza katika kila jambo siku ya leo. Pige makofi huyu mchungaji. In the said office that I shall do justice to all. So help me God. Tunasema mama yupo kazini. Asote wananchi wa Kwale, asalamu alaykum. Naomba nipeane bomba hili kwa upande wa judiciary. Itakuwa tunafuatilia ile nafasi ambayo mmepatiwa leo. Ni nafasi ya kuwa tujengeni Kwale yetu iwe nzuri. Na ukiona wabunge wamekuja pamoja, MCAs wamekuja pamoja, inaashiria ya kuwa ile kazi ambayo unaifanya wewe kama unaifanya Msambweni sub county, itakuwa ni vizuri pia mbunge ajua unafanya nini ndani ya constituency ile. Kama ni kazi ambayo unaifanya Matuga, Kinango, Lungalunga, ni vizuri pia tuwe tunawasiliana kama system ya serikali ya kitaifa na serikali ya gatuzi, na hii Kwale itasonga mbele. Kwa hivyo vision ya hii county na vile itakavyoendelea iko na Mheshimiwa Fatuma Achani. Jukumu yenu ni kuielewa, jukumu yenu ni kuiboresha, ndiyo kazi iweze kufanyika vizuri kwa wananchi. Wakati gavana alikuwa anasunguka, kuna manifesto alikuwa anatembea nayo, na hiyo manifesto ni yake. Siri peke yako ukitaka kufaulu kwa hii kazi ya kaunti vile nimeona, hiyo manifesto sasa ubebe, kwa sababu wewe una manifesto. Ama namna gani?
Ile siku utapoteza network kwa hiyo manifesto kimeumana. Nyagwaro mgejwa kimeumana majiwati yokwale kocha ili kamiti kachawacha nade. Ote benetiere kachalo lo. Mano gitire Facebook mara RAMOGI TV. Kendo koro kanyo asomo gi mana matin kapoko ka yo mara riyo diche maka uono. Job James Odhiambo wane ni makare Cleophas kan Migori County RAMOGI TV ler sipwap. Wacho ni ifuayo na neja duong Walter Nyambaga yudo ote mara Job James Odhiambo kamachelo Samuel Wodamani wacho ni omor kendo luo twak yo makare cheno mar Migago George Kwea neno wake ntiere Nairobi ka kamachelo bende ikuno mane Facebook kacha ni yudo wakanye wacho ni kok yudo sani to idhi yudo wakarango koko timre RAMOGI TV kato maber ni okotimre kamoro mora ni mar wane mawalande sani wakao yo mara riyo kodhi ma yueyo masani kawa duogo imedo mana kete kani mar weche manyien poko rumo pura duogo kod kuko mag weche mamoko mane RAMOGI TV. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more. Ekinde nyasi mar Christmas, wamedo dhialo hono mar Yesu. Kawakelonu tugo mopogore opogore. Koro. Nikech en Christmas wakelo yien. Nyaka tuke mabiro moro nyithindo. Kwayas mawer mamit. Kod gik moko mabeyo beyo. Mane RAMOGI TV. Amringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka uwe. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kalusiepi. Jatelo, report a check ni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Poka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mane RAMOGI TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar RAMOGI. Kaka jokanyana, ere kaka wadhego orege jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, pinjani pinjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mane RAMOGI TV. Kik bai. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya.
Nyakoro mag jong waseduogo bang' yweyo mana wakawo mana machuok masani ote meki pod medo mana donjo karka. Koro medo mana oro gi kotenore kod weche manyien mokelo ni achiel kachiel ikonwa ni pachi ten mane. Familia mar jariemb apiko moro e gweng' ma Lukusi e kar chung' bura no ma Likuyani e kaunti ma Kakamega dwaro ratich anyuola gi mawachore ne obila mawuok e tesend obila ma Kogo nogoye kendo nego kagi wacho ni negi chwalo mano gi mako kongo mane oko puodhi. Familiano owacho ni jawuoth mano miluongo ni Vitali Shikuku noting'o kongo. Owacho ni kendo e kinde mane obila make kendo nochunge nogoye kendo nege kapok giting'o ringre ne nyaka e tesend obila. Wuon Vitali Shikuku Anesimiu bende koro kwedo ripot mar obila mane ripot mar obila ochiwo ka Shikuku koro nokwayo mana mondo mi oyud ratich gi ka gintiere kanyo giduto. Bila alikuwa amepepa abiria, hakuchua abiria huyu amepepa nini. Na maaskari bila walikuja wakifika, walishika mtoto yangu, wakasimama mbele yake. Wakasema umepepa nini? Na mtoto akasema ninapepa abiria. Na mtoto yangu akasema kumbe wewe umepepa changa na unaniambia ati nikupepe. Mimi ingekuwa hivyo, mimi singekupepa. Sasa wewe unaniwaachia maneno kwa polisi. Na wakamwambia huwezi kupingana, tuende, na wakaanza kumupika. Mtoto yangu walimpikia tu kwa barabara. Walipelekanga tu kwa seri kama wamempikia kwa barabara. Tunaomba IPOA with immediate effect ije through ana makoni waje mpaka Sango waweze kuchunguza ibainike ukweli ni nini. Nyakoro mag jwang' kamachielo miyo moro ma hike ni diere kachiel kod nyithindo ariyo manyocha otony kod hinyruok e monj mag jokuo jamni e kaunti ma Isiolo medo yudo thieth e kar thieth ma Isiolo. Kaluwore gi laktar mochung' ne bero e kar thieth ma kamano, ngima nyithindo ariyogo kod min gi ok ni kamarach, mak mana ni kaluwore kod hinyruok mane miyono ne oyudo e goke pod obiro mana yudo thieth makende. Miyono ne omonji kod jonjore mag jamni e gweng' ma Oldonyiro ma yudore e Isiolo, kama nyithindo ariyo mamoko bende ne owito ngimagi e monj ma kamago. Rochruok arita kwe bende e gwenge ma Isiolo, Samburu kod Marsabit osekelo tho kod hinyruok mag jodak mathoth ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo chik ne tend arita kod obila mondo orid arita kwe e gwenge ma kamago. These are small fragments of the bullet. The bone is... We have now 4. Yeah, so they were ambushed, they were unaware, and we managed them. We have a doctor who is in charge of surgical ward. He has been managing those patients. They are all stable. So what we like to request as the health department is that we need to improve the issues of insecurity, because they actually drain this hospital in terms of even manpower, resources, and the more we prevent them, the more we focus on other urgent issues, like the issue of the maternal health and the other issues. Kamachielo benya koro mag jwang' ikruok mar prang'wen kod ariyo mar odiochieng kido kod timbe mar oganda mar Agoli ma en achiel kuom anyuola mar Abaluya dhi nyime alap Mambale, municipal e boma Mambale, kaunti ma Vihiga, ka rowere bende ijiwo mondo ochopie nyasi makamano mabiro timore tarik 26 dweni mar apara gariyo higani. Jakom mar jodongo ma Maragoli Ezron Anzerwa matayo romo mar pango ikruok mar nyasi no owacho ni gihiko nyasi mondo gipuonj oganda ewi ber mar rito chike gi timbegi. Jodongo go bende owacho kanyo ni oganda ok osebedo ka rito chikegi mamiyo chikego lal, ka koro gidwaro ni chikego duoki kaka yo mar keto oganda kanyachiel. Owacho ni kanyakla gigo magintiere kanyo kendo bedo mabor gi kuong manyalo biro makogi kaluwore gi wito oko timbe gi kit oganda gi. Julisha vijana wetu wafuate siku hiyo, waje, tuna mambo tunaweza kuwaelezea, na wasije wakasema ya kwamba wazee sasa mambo yenu ilikwisha. La, tuko hapa kwa kujulisha, natakana mkae hivi. Tunataka watu waje kusikia history yetu ya Mlogoli, mahali tulitoka na bila tulitembea na bila tulifika hapa Kenya.
na hiyo mahali Mlogoli alikufia tunaita kwa Kimaragoli Chanyi ni Changabi. Ni mjengo wa Ngabi, ni nyumba yake ya Ngabi hapa Kenya tangu aingia hapa. Ni nyumba ya ine. Sheria za hizi tunaunda mmeleta human right. Mtu anaua na anasema mimi sikuua, na mnaona kabisa ameua. Sasa ukiingiza hiyo sheria ya human right, mtu alikuwa na right ya kufanya nini? Ya kuua. Sasa mnaona ni heri hata uzae na dada yako, maana ni human right. Na hiyo ni laana familia zetu. Nyakora Mogajwang, ekinde malweny mar reso chuo matiyo kod kongo gi yedhe mamero ji e pacho kae dhi nyime, jodongo mawuok e gwenge mopogore opogore ojiw mondo okaw ting' mano mar yango kata mar yange nyange ne nyithindo machuo kaka ranyisi. Jatend riwruok mag jodongo ma Kikuyu, mano the Kikuyu National Council of Elders, Kungu Mwigai, bende owacho kanyo ni okang' makamano biro konyo e jiwo kendo chiwo puonj e wi gigo ma ok opuodhi maweyo thoth familia gi midhiero. Omedo ni ka jodongo omako lai mar chenro mar tero nyithindo machuo nyange, mano biro miyo nyithindogo thuolo mar loso kodgi maonge luoro, kendo gibiro bedo ka ging'eyo gigo matimore e alworagi. Tumefurahia kwa watoto wetu kuwa tuliwaleta hapa, wako na wamekuwa hapa kwa siku 10, na leo tuko na furaha tele tukiwakujia tuwarudishe manyumbani mwetu, na ili tuendelee kuwalinda, na ili tuendelee kuwafanyia yale mengine wazee hawakukamilisha. Wachungaji na wazee wa kanisa waweze kupeleka, kwa sababu kila kitu kina muda wake na mahali panapostahili, kwa sababu kuna mambo mengi ambaye hatuwezi kuwaambia katika hali ya kanisa. Sisi tukiwa wazee tumeona tuchukue hiyo jukumu, na tumefanya hii kwa miaka 10 iliyopita, na mimi najua tumetairisha vijana kama 1,100, na hawa ndio vijana wale wataokoa hii watu yetu. Tumeona vijana wetu wakipotea kwa pombe haramu, dawa za kulevya. Tumeona hiyo vijana wakipotea, na ndio tunachukua hii vijana wakiwa wachanga na tunawafuata. Hatutawatairi na kuwaacha, tunafuata kwa sababu kila kijiji iko na mzee akiama na anafuata hii vijana. Mmeona iko wale walikuwa wanawasaidia hapa ndani, ni vijana karibu ya rika yao, walitairi kama miaka 2-3 iliyopita, na hawa ndio tunapatia jukumu. Uende uangalie hiyo kijana vile anakuwa, asiingie kwa tabia mbaya. Nyakora Mogajwang, weche ntiere kendo weche gi kathoth e kinde gi duto. Weche manyien ma isebedo kata ka iyudo, magi mana weche manyien mag Migago ma osebedo kabiro ni kata achiel kachiel en rom kanyo saa 7 mar okinyi mar odiochieng' nyaka sani. Ka wantiere kodi kae chenro mar Migago, ote magi gin mage. Sani makoro wantiere kar ka Oluoch Polaudi wacho kanyo ni an kodu kan Asumbi pacho kendo Ramogi TV lere. Kamana nyako mkete ka Eunice Adhiambo wacho ni gin wan pamoja. Radaman wacho ni elo andeno ka wuok Migori Ramogi liel. Aya maka gimachiegni kodi kanyo. Clinton Otieno bende wacho ni count me in. Bernard Opole tuned in ka ntiere Sangoro taoneno wa live. Erokamana ahinya. Paulina Nyango ayeko neno wa ka ntiere Aero. Erokamana ahinya ka ntiere gi Leslie Wesley kachel koda Presley gi Ashley gi Shonley. Jogi ng'eny kae mana Shonley. Obonyo Isaacs bende koro yudwa kar Ramogi TV donjo doa Qatar maler online. Nyakora Mogajwang, ote gi thoth kade wasomo gi duto. Nen morna mar kelo ni weche manyien odiochieng' ma kawuono e chenro mar Migago. Kodong' mana dakika 2 to watieko chenro odiochieng' ma kawuono. Wagoni mana erokamano. Atieko mana kakoni mana Nyakora Mogajwang. Gimora mora mitimo ka odiochieng' ma kiny igolo duoko, ibed mana godiochieng' makare kiori. Ne mari nyalo bedo mana Mr. Kilingling ma bende kiparo odiochieng' machien. Ne bedo mana macha ka irango ni Mr. Kilingling ne lingo mana Kilingling. Kolingo tiling ti. E sikul bende ji nochaye kendo ni puodhe malich. Ikete mana karka. Kakoro sani watieko riti masani. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumu Kanyakwar Nyalenda kacha. Ma okeu nyaka sango riti masani.